Nyakwaramogi Otieno machielo arwakini machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV. Weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel odiechieng' ma kawuono mar 15 e dwe. Nyakwaramogi odiechieng' mar 14 e dwe mar 7 2026 odiechieng' mar tich ariyo gotieno. Wechegi wachoko ni kowuok e gwenge mopogore opogore mag oting'o weche mawuok Olkalau, weche mawuok kuom josiasa mamoko. Nyakwaramogi kotenore kod ikruok ne yiero maduong' ma 2027 kara pim en yiero ma Olkalau. To kopogore kod mano, nitiere weche mabende wuok e kor gwengewa mag oting'o nyaka puonjruok mag mine, weche mag tweng'o mondo gibed gi yot e jiwo yuto margi. Mokwongo wayudo ne thund weche. The government will deploy a subsidy from the Petroleum Development Levy to the tune of Kenya shillings 945 million. Osuru mar VAT mar 8% e nengo mauta ema jo Kenya dhi medo tiyogo ka sirikal bende oketo tenge omenda mag siro nengogo. It is only the wearer of the shoe who knows where it pinches the most. He has not shown any iota of remorse. Jalweny machon Peter Mugure omi twech mochwere e jela kuom nego jaode gi nyithinde. One launch school tailoring. Cheran wan godo mwakelo kae Charende anango wala manyago to sani kona dwacha kote mang'owa tweng'o. En fungruok ne mine ka okalo e tiegruok mar tweng'o ma imiyo gi nono maonge chudo e gweng' ma Kiabuya mani Suba South. Nyakwaramogi machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Bed thuolo mar ndiko na namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Jaloko mare iluongo ni Liz Otieno, nyago to simbo nyinga en George Bati Dadi Kulu od Tsunami. Machiegni piny owacho omedo thuolo mar jo Kenya tiyo gi osuru mar VAT mar 8% e nengo mar mauta nyaka tarik 14 mar dwe mar 10 mar higani. Jatend migawo mar teko Pio Wandai oyango ni sirikal bende oketo tenge siling bilion 945 mar siro nengono mondo jo Kenya kik bed kod pek e kindeni ma lweny mag pinje jo Arabu medo rocho sekta mar mauta e piny mangima. Wachako kod wechego mag mauta. Kako okang' mar gayo pek mar nengo petrol e thuruka, piny owacho biro neno ni osuru ma nengone oyweyo mar VAT mar 8% omedo tiyo kuom dweche 3 nyaka tarik 14 dwe mar 10 higani. Jatend migawo mar teko Pio Wandai bende olando ni piny owacho opuodho maromo milion 945 mar siro nengo mauta kako okang' mar konyo jo Kenya kik yud pek. These interventions, ladies and gentlemen, reflect our broader commitment to protecting consumers, supporting businesses, and safeguarding the economy from external shocks, while ensuring that petroleum products remain as affordable as possible under prevailing global market conditions. I therefore wish to reassure motorists, public transport operators, manufacturers, farmers, businesses, investors, and indeed all consumers that there is adequate fuel across the country. Gie sani lwet mar lweny e pinje mag Middle East medo tedore ahinya te kind Amerika gi Iran, gino mabende osemiyo yo ma mahuta kaloe kaike pinje mamoko mano Strait of Hormuz kinde duto bedo kod ng'ikni. Piny owacho lero ni onge tiende jo Kenya bedo kod kihondko mar mahuta. Even though as government and on account of the very robust G2G fuel importation framework, we have been able to ensure that there is adequate supply of petroleum products in the country throughout this season of crisis. We cannot guarantee what prices will obtain when. Fact that premium and freight under the G2G arrangement remains fixed. As a country, we have been able to benefit greatly, and our consumers have been able to feel cushioned adequately, even as prices continue to escalate worldwide. Kata kamano, tungni mar lweny e pinje maokogo oseyiengo nengo modhi, gino ma sirikal wacho ni chuno ni gimed lalre gi jokanyo mar neno ni jo Kenya ok obedo kod pek. With the start of the Middle East crisis, international benchmarks have now begun to climb again.
And this renewed pressure will be reflected in the pricing cycles that will follow. This ministry will continue to work closely with the industry to keep supply consistent and uninterrupted, to defend the fixed terms of our government-to-government arrangement, and to keep Kenyans fully and openly informed as the picture continues to develop. Those factors out there that create a situation where prices continue to escalate, even though they are beyond our control as a country and as a government, we are lucky that within the G2G framework, the freight and premium cost component remains fixed. Pok makamano biro ka jo Kenya pod ni kod geno ni nengo mauta biro dok piny mondo mi ores pek mar nengo mwandu mamoko. E seche moko jo Kenya korito nengo manyien ma mafuta mar dweni, piny owacho koro ochopo mar keto okang' makende mano nigi reso chuny jo Kenya kaloro kod nengo mar mafuta e dweni. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuri nyakora mogeni duol matayo yiero e pacho ka IEBC ogolo siem ne jo siasa ma donjore yiero ma ol kalau kendo kelo tulo ni biro kaune gi okang' mager mar chik. E twak gi bede migepe mamoko mag sirikal bad migawo mar obila oyangore gi sechwalo obila maromo 1,000 e kar chung'o bura ma ol kalau mar neno ni arita oridi e kinde yierono. Lidia Okeyo nigi ler. Kasa kwanore kendo medo sudo machiegni to ibago yiero madundo ma ol kalau luoro pod nitie kaluwore gi tulo makagi kacha ma osenene kinde campaigns e kar chung'o burano ma ol kalau. E twak margi gi jofwambo duol matayo yiero pacho ka IEBC kanyakla kod bede migepe moko mag sirikal kama oting'o bad migawo mar obila, IPOA, EACC kod NCIC ogolo siem mager ne jo siasa mabiro temo donjore e yiero makamano. If we find anybody who is engaging in campaigns beyond the gazetted timeline, that person will face the consequences. Each candidate or political party is allowed to appoint only one agent at each polling station and one chief agent at the tallying center. IEBC olando ni ikruok oseketi makare Marta oyiero ka otese mag goyo ombulu bende osechopo e kaunti no. Tesende goyo ombulu ibiro yaw sa 12 okinyi nyaka sa 11 odhiambo ka bende gichiwo chike mabiro tayo chenro makamano. We shall not bar anybody who comes late as long as you are at the polling station by 5 p.m. No one person is allowed to assist more than one voter. The use of mobile phones in the polling booth is prohibited. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine of up to 1 million Kenya shillings. Offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years. Bad migawo mar obila oyango ne giseoro obila maromo 1,000 ol kalau kata send goyo ombulu moro ka moro biro bedo gi obila ariyo. Obila mag okwach kich bende dhi beda kicha mar ng'weyo paro mora mora mag kelo tulo e kinde mag yiero no. I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Duol mar EACC oseomit bilie ma osebedi ka ichiwo na jogo ombulu ka duol mar NCIC bende ojiwo jo siasa mondo thegre gi weche mikiro kod akweda mag dhoudi kaka yor nyayo kwe kod achiel mar oganda e thurka. Any unethical practices is not entertained whatsoever. Anybody of goodwill in this country to ensure that you report any form of corruption to EACC. This is not normal politics. It is conduct that the law calls hate speech and ethnic contempt, and it carries real criminal consequences, including fines of up to 1 million shillings and jail terms of up to 5 years.
Mana ndalo achiel kende bang' report manogol gi Kofi Annan Foundation nyiso ni piny Kenya kirik donjo e tulo e yiero mabiro. Bede migepe mag sirikal koreo koda ka mano mar yiero mar IBC kanyakla gi ba migao mar obila oyango ne giseketo kenge makare mag neno ni arita obedo makare nyakoro mgajuang makare obedo ni gitamore duoko penjo mana jofwambo openjo kotendre kod kit kaka weche osebedo pacho ka koreo koda ka tulo osebedo kanore anoya e pacho kae kata mana e wang' obila. Lydia Okeyo, Ramogi TV, IBC Headquarters, Nairobi. Kodong seche matin ne 48 motelo ne yiero ma dundo ma ol kalao weche magarita kwe pod miyo duol mochune weche mag yiero kod kewe pacho ka IEBC wichbar. Jaod bura mar pinje Afrika ma ugwe Yala Kanini Kega bende ogolo ywak ka owacho ni nyo monje e otieno manyoro. Kaka jafumbo marwa mar siasa Chris Owino lero, Kanini ondiko dhoge e tesend obila ma ol jororok ewi monjno ma korowe kod luoro. E tesend obila ma ol jororok e kaunti ma Nyandarua, Kanini Kega ochopo mar ndiko dhoge ewi monj mane otimore otieno manyoro. E twak mare kod jofwamb weche, Kanini wacho ni ji mane omanore kod magina kod geche ariyo ne odino negiyo e kinde mane ochomo Nyahururu bang' tieko campaigns jachung' mar DCP e yiero madundo ma ol kalao Sami Waweru Ngodho. At around 6:10 or 6:20, we left the venue, of course in different vehicles. I was driving along the Ol Kalou Nyahururu Road when a white double cabin D-Max vehicle abruptly stopped in front of us. One person, because I remember that one person on the passenger seat getting out and brandishing a pistol facing me, and that is the reason that is the time I realized that we are under attack. I told my driver, let's escape from this scene. Kalore kode jogo ma ochich ne gin apisas mag obila nen kod dwaro ariyo ndiye kata kaongi mane. The people who are pursuing me had one mission, either to kill me or to abduct me. Because if you see the kind of damage they have done to my vehicle, that one tells you the kind of bitterness and anger that they had, because they were unable to accomplish the mission that they had been sent to do. Kanini lero ni bang' dereba mar riembo gari ing'we arititi kendo tony jogo ne oluwogi nyaka kamane giponde kata kamano kuom haya maber ni jopiny ok onyisogi kamane giponde. And they asked, where is the owner of this car? They first of all broke the windows of the car because the engine of the vehicle was still running. So I think maybe they thought that we are still inside the vehicle. Kaotene kod josiasa mag kweth mobalo kod sirikal, Kanini otudo monj makamano kod piny owacho magi wacho ni oseywa ng'ich ni duond bura mar DCP dhi yudo loch e yiero makamano chieng' tich ang'wen jumani. The ones I looked at, they were police officers. But what I can deduct from that, it seems then these are officers who are getting command from elsewhere. We are not afraid. We are still here. We are in Ol Kalou. I know you are trying to scare us so that we can go back to our homes, so that you can do whatever you want to do on Thursday. We are not going anywhere. The biggest threat, a free and fair election in Ol Kalou and in the general election is plainclothes police officers, unidentifiable, na wale watu wanatumia manamba zile aziko magari ambazo hazina namba. This is where UDA was born, in Ol Kalou. And this is where UDA is going to be buried. Jotelogo ne oramo ni onge gima dhi bwogogi kendo kwayo jodak ma Ol Kalou mondo oket kwe e kindgi. Obila mag kwach kich dhi nyime kod choko kaachiel kod goyo kogno neno duto motenore kod monj mar Kanini Kega mar yango adiera ewi monj makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Oljorok Police Station, Nyandarua County.
Porwane weche mag siasa, kweth maketo sirikal tesre kotelne kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni yiero madundo ma Ol Kalou dhi bedo rapim mar kaka yiero maduong' mag 2027 biro chalo. Kwethno kata kamano oseduol mar IEBC kuom ling' thi e kinde ma gineno ka tulo mag siasa osebedo kaneno e kampen ma Ol Kalou. Bende gikoni sirikal tiyo kod obila kod yore moko magalagala mar temo rocho duoko mar ombulu ma Ol Kalou tima gikoni nyalo mieno IEBC gi chilo kendo miyo jo Kenya bedo maonge gi yie gi IEBC motelo ne yiero mag 2027. However, what is already evident is that political intolerance is steadily replacing democratic engagement, and also that violence is specifically unleashed and targeted at the opposition leaders. We have seen the statement by Mr. Efcon. The only thing I remember is saying, don't take photos, whatever. Don't use your phones and what have you. This for Mr. Efcon. We're telling it to you directly and your team. If you bungle Ol Kalou, Kenyans have absolutely no reason to hold you in high esteem. We are aware of the mobilization of police from all corners of the Republic to go to Ol Kalou. We urge police deployed to Ol Kalou to perform their duties impartially and to reject any unlawful orders to violate the law and play partisan roles. Jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Catherine Omanyo siemo kweth njore ma medore kendo medo honore pacho ka ahinya to e paw siasa kendo marocho kwe. Omanyo loso ka owacho ni ODM ochung'ne timbe makare kod ratiro ma ok nyal puodho njore e weche mag siasa. Olosi kinde mano rwako jo siasa mageto kombe mopogore opogore kama oting'o Jared Oundo ma olap dhoge ndong' ne kom kar chung' od bura ma Embakasi South. Bende gimedo jiwo jo siasa mamoko omed riwore kod duond bura mar ODM. I want to urge all the aspirants not to think twice, but to apply, even presidential candidate to apply, so that we can have our data compiled and know when to call all of them and roll out. I want to condemn Goonism because it is associated today with thuggery, with manipulation, with threats. If you have thugs working with you in the name of bodyguards, you have to beware. Because after they go for who you have sent them to go and maybe threaten or beat up, if you don't feed them well, who's the next one they'll beat up? So one of the things that I'm requesting the young people is that we avoid this character we are developing to harass the aspirants. The other day, one of my competitors was harassed. Even if he's my competitor for Embakasi South constituency, I'll not support goons to attack him. What happened in Kisumu, we don't really recommend. Doma malo miyo manen jalweny Peter Mugure kumar twech mochwere jela tok yude kod ketho mar nego minode kod nyithinde ariyo higa mar 2019. Cynthia Nyango miyo ler mar ng'eto ma ogol gi jang'ad bura Martin Muya. But it is only the wearer of the shoe who knows where it pinches the most. It is a further altruism that it is always darkest just before dawn. E weche mogik mag jalweny machon Peter Mugure, nyim jang'ad bura Martin Muya, kinde machuo kapok doho chiwone kum bang' yude kod ketho mar nek mar jaode kod nyithinde ariyo manotimo e higa mar 2019. Bang' doho winjo kwayo mare mogik, jang'ad bura Martin Muya oyango ni ketho ma jalweny no notimo en nek makoch kolero ni en kit nek ma osemedore e pacho ka. Omedo ni kung'iyo mos kaka jalweny no loso e nyim doho, chunye odhil kendo ok onyiso lit moro amora e wi tim manotimo. I have taken into consideration the heavy words by the accused person, but however, he has not shown any iota of remorse. The offense of murder carries punishment of death. This was infanticide and femicide. Kumano,
Doho chiwo ne kum mar twech mochwere jela ka jang'ad bura bende odagi ng'adone oko ndalo ma osekawo e rumand ma en nikech pek mar ketho mare. But the murders of the 3 accused persons I find were barbaric. The prosecution has called for death penalty. I am aware that the Muruatetu case has not made it illegal, but in the circumstances of this case, and in bearing in mind the time the accused person has been in custody, I sentence him to life imprisonment. Jalweny no kata kamano onyiso dwaro mar chwalo ng'ure doho mar apil e thuolo mar ndalo 14 mar kwedo pek mar kum momiye. Nevertheless, and with tremendous respect to the court, in principle I am unable to agree with the verdict. Your Lordship, it is for that reason that I have instructed my advocates not to challenge the legality or severity of whatever sentence you deem fit to impose on me, but to challenge only the convictions. And for that, Your Lordship, I thank you for your indulgence. Lipot mar bero noyango ni jaod jalweny no Joyce Ombua ne ni kod adhonde wiye kod chwer mang'eny mar remo e bwongo mare manyiso ni nogoye kod gimoro madik ka nyithinde mawuoyi kod manyako to ne odeye kod tol. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Bishop mar kanisa Jokopere Diocese ma Maralal Hieronymus Joya ochiwo kum ne padri moko 7 ma itudo kod ketho chike mag din ma oriwo tiyo marach gi apisi magi, pesa to kod weche magera, ataro mar chike din Jokopere. Jafwambo marwa Otieno Job lero mathoth ewi wachni. En ler moyangore ni pate 7 mag kanisa Jokopere ma Diocese ma Maralal ochungi e tich kendo dok pacho. Patego ichichgo kuom tiyo marach kod oteku kod pesa kanisa. Aliwatuma nyumbani kwa sababu ya mmoja ni padri aliyesimamia hospitali ya Wamba ambaye ilifanya hata hospitali ifungwe. Ya pili ni utumiaji vibaya ya rasilimali isipokamilika kulingana na utaratibu ya kanisa Katoliki. Tunaitisha sasa msaada wa serikali ili sasa mambo haya yatatuliwe kotini. Moko kuom chich mitudogo jodologo gin ketho chik kendo koso rito kido kod timbe mar kanisa Jokopere, kumoting'o tamo padri madho kong'o e lela kata bedo ei kar math mar kong'o. Kwa heshima ya kipadri, padri hastahili kuwa mahali kwa mabaa. Hata katika nyumba mahali wanaishi hawastahili kunywa, kwa sababu tumejua madhara ya nini, ya pombe. Wewe ukijihusisha na biashara yako binafsi, ni wakati gani utatumikia watu wa Mungu? To maduong' moloyo, jodologo ketho chike mochuno ahinya mag yie Jokopere matamo jodolo bedo e era ma ok owinjore. Ati una mwanamke huko ambaye anahitaji msaada, una watoto huko ambaye unatakikana kushughulikia. Wale ambao wana nia ya kujaribu mapadri na kushurutisha kwa uhusiano mbaya ambaye inaenda kinyume na yale wamejitolea, sivyo wakome kufanya hivyo, kwa sababu ni binadamu, wanahisia, sivyo ukiwashawishi wataweza kuanguka. Okang' mar chungo jodolo 7 go okaw kod Bishop Hieronymus Joya mano orandika ne bishobe duto mapacho kai. Kakoro patego idwaro ni obed pacho nyaka chop tiek tim nonro madhi nyime ewi weche mitudo gi go. Otieno Job, Ramogi TV. Moko kuom riwruoge mag jochiw thieth kamoriwo Kuko, Knumlo e kind mamoko lando ng'anyo margi machakore wuok tich ma tarik 20 dweni bang' chiwo ndalo 14 motelo ne ng'anyono. Jotelo mag riwruogego koni sirikande mag kaunti otamore chopo kare chik mar jatend piny William Ruto kaachiel kod jatend migawo mar thieth Aden Duale mar ndiko jochiw thieth mag UHCA mongirore kata bedni bajet gi manyocha ne opuodhi ne ogol maromo bilion 8.9 ne chenrono. We didn't come here to waste time to issue a strike notice to a non-listening government. The 14 days that we issued on the 6th day of July 2026
is actually seen the lapsing on 19th, on the midnight of 19th of this month. We are talking about 7,450 workers who currently, after June 30th, when their contracts expired, cannot access medical insurance. Because as we stand here, they have no formal engagement with the counties they are working under, and they cannot thereby enjoy the comprehensive Social Health Authority medical cover that they were enjoying. They also do not know their contracts with the counties. We don't even know how they are going to be paid this month. There are people who are pretending to be the ones who are working for the Council of Governors. They are having plans to divert this money at this stage when these members are supposed to be receiving their P&P and the money has been allocated. So they want to divert this money for campaigns, and we are saying this is unacceptable. Erokamano nyakora mogi kumedo kete da Ramogi TV dakika 25 bang' sa 3 mar otieno. Otieno mar 14 dwe mar 7 2026 nyakora mogi weche mabende donjo kaluwore kod lendo mar duol mochung'ne ng'iyo teko mag kata nengo mag teko e pacho ka EPRA en ni nengo mag mauta ma pacho ka kata midhi tigo e pacho ka chakre kawuono nyaka tarik 13 dwe mar boro mar higani nyakora mogi onge lokruok moro amora ma obetie nengo mar mauta obed mauta mag nyamburko kama oting'o diesel kod petrol kaachiel kod mauta mataya onge nengo moro amora momedi kaluwore kod duol mar EPRA ma ogolo lendo makamano odhiambo ma kawuono. EPRA ogolo lendo makoro yango ni nengo mar petrol dhi mana bedo macha ka e gwenge ma Mombasa idhi bed kiuso petrol kido mar super siling 210 gotonglo boro. Diesel dhi bedo siling 219 gotonglo abich e kinde ma mafuta mataya en 188 ema idhi use godo. Nairobi nengo mar super petrol en 214 ka diesel 222 gotonglo aboro ka mauta mar taya en 171 gotonglo adek ma gin lendo mogol kod EPRA odhiambo ma kawuono nyakwara mogi. Onge lokruok mar nengo motim nengo mag modhi ma itiyo godo e pacho ka, omiyo ok owinjo bed ni jouso mag modhi go medo e yo moro amora nengo mar mauta ma kaluwore kod lendo mar EPRA motim odhiambo masani moyango ni onge lokruok e nengo mag modhi ma itiyo godo e pacho ka, obed petrol kido mar super, obed diesel kata mauta mar taya. Nyakwara mogi gin weche ma odonjo miyo odhiambo ma kawuono ibedo gi ng'eyo ni kochakore otieno sa 6 nengo pod en mana macha kaka nyi kete bed ni jariembo mar apiko nengo ma nyi kete gono ema pod idhi kete godo nyaka tarik kendo 14 mar dwe mar 8 kama ibiro gole lendo machielo mar nengo mwandu mopogore ahinya to mwandu mag mauta nyakwara mogi. Gik thuolo ni wang'eni ni ote magu wacho nang'o mana ma wiye ka mondo wadhi oraro wuode nyasi aja mabenjo wacho ni ineno weche manyien yo makare. Bernard Anyomi wuoda wendo bende nena makare erokamano. Mosi kanyo George Bati Karen kawuok Seme jalweny no ang'o miye kum jalweny no ang'o omiye kum manyaka chieng'. Wacho ni nonego oyude gi ketho mar nego min ode kaachiel kod nyithinde mane momiyo kum makamano olwarne nyakwara mogi. In michiko iti kiwinjo Ramogi TV erokamano ahinya. Japuonj Karo Nyamburi wacho ni kaluwore kod arambe maduong' mar gero dormitory Gende High School manotimore tarik 10 mar dweni jakom mar BOM Migosi Moses Angiro Nyangi principal PTA representative kaachiel kod jaod bura Makono adipo kuome giduto te gigo erokamano maduong' ahinya ne joma nochung' ne gedo mar school, joma noyuorogi kama oting'o Gavana Wanga, PS Dr. Raymond Omolo, Gavana Kang'ata, Gavana Arati, Gavana Ochilo, Senator Okeche, Senator Kajwang', Honorable Gogo, Dr. Kajwang', kod welo mamoko.
wacho ni pod gipagi neno Ramogi TV odhiambo makawuono. Erokamano sir ni sikul en gima duong' ahinya, omiyo ka iwinjo kama iywaro ni mondo sir e sikul, riwri kanyakla mondo sikunde oyud yot, mondo nyithindo obed gi somo makare. Baba Papa Mbedin koda kachiel koda emoja e wadalego ka ugagi. Erokamano Shemotho imbane ni kaka Zoom kapita untiere ka koda ukelo loch majakiranda ka chieng' 7. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Wakaw yue madundo kaduogo pod an gi weche mamoko ma eno imore Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tuko kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en chieng' jodongo. Easy. Kama nene, kikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Kuka, nyunga Machiegni kende weche manyien mag imore Nyakoromogi. Jodak ma wendo ywak ni opande deko kapok oduogo kendo rocho chenro mage mag ndikruok kaka jogombulu. Ewi mana apis jaod bura ma wendo Walter Wino ka otenre koda apis jalup komishona ma wendo duol mar IEBC mano mandiko opande kaachiel kod migawo mar somo kod mamoko ochako chenro mar wuotho e gweng' ka gweng' ka gindiko opande kod ombulu ne jogo maonge kod obokgo. Jojuma nigi lero. Ibuo chenro ni mandiko opande kaachiel kod ombulu ma isiro kod apis ma jobura ma wendo, apis jalup kamishona e sab kod ma wendo kod mamoko igeto joka opande kaachiel kaka jogo ombulu maromo 21 e gwego mag wendo. E chenro mandiko jogo ombulu moro kwan ji maromo 4,803 ema nondikore kaka jogo ombulu e sab kod ma wendo e chenrono mane orumo dwe mar 4 mar higani. Continuous voter registration, that is what we've been doing after the enhanced continuous voter registration. We have registered 1,000. Biro kone jowa machiwo kipande, jowa mang'ado kura mondo dhi kuonde ma gintiego. Wan gi jowa mosechopo kata 50 years tido ka ng'ato pod onge kipande, and they are the loudest in political forums. Every location, every chief and his assistant or her assistant chiefs are supposed to hold one meeting sensitizing people on the importance of coming out to register. Ka opogore kod wuothe gwenge ka gwenge kendo miyo oganda thuolo mar yudo opande kaachiel kod ndiko kaka jogo ombulu, chenroni bende koro geto jopuonjre e skunde mag sekondari maromo 40 duto e sab kaunti ma wendo kama igeto jopuonjre mochopo higni 18. Lal mar ogai mar ODM
osemiyo jowa nigi chur e wach ng'ado kura and e wach kata kao kipande. Gineno ni koro onge ng'ama onego bed ni giluwo bang'e gi siasa. So this is one challenge that we intend ni nyaka watim civic education, wawuo gi jowa ni ngima ne ok orumo gi lal mar Ogayiwa. Migao mar somo ka otenore kod ruok mar jotend sikunde mag sekondar e subkod Mawendo mane ochopo romoni wacho ni gisewuoyo kod jopuonjre moro higni 18 kendo giseketo lwasi makare mondo gido pande kaachiel kod ndikore kaka jogombulu. I will get the data and share with the IBC officials and the registrar of persons so that we are able to ascertain the number. Watiyo together as principals to jogi obire schools. Nikech ka gibire school ginya yudo the best number moloyo ka nyithindo dhi e miechgi. Jalup Commissioner subkod Mawendo Freddy Kogola wacho ni puonj ma otegno e ber ka opande kaachiel kod ombulu dwarore ka wach ni mokuom oganda odagi ka ombulu nikech giwacho ni ok gine tinde mar go ombulu tok tho mar Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. They see no reason why they should go and register and voters and participate in the next year's election. This is a factor that has actually been pulling us behind a bit. But in fact, since we started going out in the public to talk to them, to encourage them, because life has to continue, even if Honorable Raila passed away. Magi bire kinde ma ywak be nitiere ni mokuom jogo mane oro kwayo gi mar opande e chakruok mar higani e gwego mag Awendo pok oyudo opande magi. Ne gikawo kipande chien kacha to wang'eyo ni mondo mi ibed jago kura nyaka ibed gi kipande. So wakwayo mana department ma is concerned mondo otema nena wayud kaka nyithindwago nyalo yudo kipande. Tich be koro miyo tich matek. Nikech ang'o samoro ok itimo gima nonego tim ne japiny. Koro kichaki nyiso japiny sane no kawo pande mondo odhi ng'adgo kuro odhi ogoch ne ng'ato. Okoni what for? Ma endara mana yiero ne ng'ato the last 5 years pod ochal kaka ma. Mo gi kipande to gikia kata ni kura ni ing'ade nang'o, ing'ade kure, jok mage mang'ade. Emomiyo wadwani wabed ka gi stakeholders gi te mondo mi wadhi wago milome kor gwenge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johan Rech manie chiro kata manitiere Johan Rech mamine e bwo nam Lolwe County ma Kisumu kawuono ne oyudo sir mag yedhi mag engine. Pok mag omenda ne grube kod gige timo ohala mopogore opogore kaka yor kedo kod midhiero majuko joma mine e sekta mar lupo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth ewi wachni. Nyasino mani otele kod jaod bura ma Kisumu County, Ruth Odinga, e dho wath ma Asate sub county Maseme, noweyo ka grube mag mine e dho wedhi auchiel e county no, osir kod yedhi mag injin, grube 35 mamoko mag ji giwegi, oyudo sir mag omenda. 20 mag jojua kali ne oyudo masinde mag bero ohelnigi kaka yor thiro, wach mon, geno e wach uso dendgi e kaka yud rech. The ladies who you see here who are called No Sex for Fish approached me on the issue of having to exchange barter their bodies for sex to be able to get fish. We thought of the ways of supporting this to ensure that it could happen. What we did was to ensure that we could empower the women to get boats. Ruth omedo ni paro mar chik manyen mar weche lupo manyocha gipedho e nyim od bura mamalo biro neno ni oteg tend dho wedhe BMU kokalo kuom duoko osuru mar nam piny, chulo gi osara kod miyo jolupo arita motegno ei nam. I want to tell you that there's a bill that has come in Parliament which was passed, which is the bill of the fishery bill. One of the most important things that we put was to ensure that the BMUs are going to be formalized and they will be receiving salary from that bill. Minema Johan Rech, yangu ni gisebedo ka gikalo e matek e lwet joboya e ka giyud rech. Kasir makamano, koro giko ni dhi medo thiro midhiero no. To rech gi kosemiwa, we don't ok wachul pesa. Wanang wachulo mana gidendwa. Koro ne waol gi wachni. Nyaka mami kawuono Asat ka omiyo wa injini mwadhi riembo go yie. Dongo mano No Sex for Fish rumo. Ko kamano to dok chien. To wadwaro injini madhi go Genya, to wadwaro injini madhi Nyamwari. Kech wan biches adi makwedo wach mar Sex for Fish. Koro nekech mama en mama mo focus e nam. Waneno komiyo wa yie kod injini. Wan kaka mine wadwa keto gogni
mondo wan bende walupi wabed gi yedhi wan mine mondo gik ma chuo paro ni nyalo timo ne mine go ok dhi timnwa koro wabe wadhi bedo gi pesa wa mowuok e lupo kaka chuo kanino. Jatend aguch omenda mar Ngaf, Grace Wasike, toko ni sirikal osegolo omenda mabup ne konyo mine, rowere kod jogo mang'aw Kisumu. For this financial year, we've disbursed 82 million to Kisumu County. We are also having a gender-based violence recovery center that has been commenced at Moroni. In the next 1 year or 2 years, it should become functional. Jagoro emigao mar nyithindo Karen Agengo korka kore osiro wachno kosingo ni sirikal biro rito nyithindo mawuok e alwora mar dhowedhe mondo kik ti kodgi marach e yore lupo. Gima dwach achiel machando nyithinde bichka iyudo ni samoro nyithindo dhi timo lupo e nam to samoro gino ketho negi somo. We will work together to ensure our children are protected, to ensure our women are empowered. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dhowath Maasat, County Kisumu. Ma ok tin ne jopuonjre 100 mawuok Moroni kod Nyakacho yudo sir mar somo ka okalo e chenro ma otisi ni Watoto Wasome Initiative ma itayo gi apisi ma seneta ma Kisumu Ngire Tomo Jenda. Sir makamano en mageto reso jopuonjre go mawuok e familia ma ochando e kaunti ma Kisumu. Seto Kumu ma en manager e apisi ma seneta ma Kisumu oyango ni apisno nyaka sani osetiyo gi ma ok tin ne $4.3 e siro somb jopuonjre mar neno ni sombgi ok obedo kod ng'ikruok. Jopuonjre ma oyudo sir makamano mawang'ni gin mago mawuok e Ombei Ward e Moroni kod Wasare North e Nyakach. Karwa ka donga chien pile ka pile. To Nyasaye wang'ni oparowa kendo wagoyo ne erokamano. An gi nyathi madhi sikul. To yuto na ok ber. Yuto na ni piny an kod jaoda bende tich malong'o motiyo onge. To kapoka Nyasaye kawuono otimo na ng'uono kendo ochul na basari. Nyathi dhi sikul ka mor. An benda mor kode. An nyathina nyose riembi ma penj nyose bayo na nyathi penj ariyo. Ka nya yudo ne gimoro matin, odhi godo skul kendo sani nyose gocho na ni en oko. I'm coming from Nyalunya. Okay, so I am grateful for God blessing so much. Thank you. Kowuok e gwenge mag kaunti ma Kisumu mano Moroni kod Nyakache ni mine mawuok e gweng ma Kiabuya e kar chung'uru bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay mane kod dwaro mar yudo tiegruok e tweng'o yudo fungruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation yawo kar miyogi tiegruok nono maonge chudo mondo giyud lony manyalo konyo gi e ngima ma pile pile. Alia Beach ni kod ler mathoth e wachni. Chenro mar jaloja mamine mondo gibed kod mwandu e lwetgi ma ginyalo sirogo familia mag-gi osebed ka itimo e yore mopogore ka josiasa e counties ma Kaluo osebedo kaluorore ka gigo arambe ne mine kendo pesa mowuok e arambe ma kamago ipogo aching' ne mine eko mar timo ohala. Kata kamano riwruok mar Lilian Ngala Foundation to biro kod yo machielo mar jolo mine nyato mago mayuto gi ni piny e gweng' ma Kiabuya ka churu bura ma Suba South bang' yawo negi kar tiego mine tweng'o ka gitiyo gi charende manyasani mondo giyud lony manyalo konyogi kata mana e kinde mabiro. One launch school mar tailoring. Cheran wan godo mwakelo kae charende ma mine biro tweng'o godo, mine biro neno kaka gi timo tiegruok mondo gikony godo families gi nikech sama empower ng'ama miyo to empower the entire community. Koro do kam ng'ama miyo obeda bede dot onge ot gimotimo to bedo matek mondo kata nyithinde odhi school. Director mar riwruogno Lilian Ngala wacho ni mine mawuok Kiabuya mane kod dwaro matimo tiegruok e tweng'o giseketo negi jopuonj mabiro tiego gi e Kiabuya ka tielo mokwongo mine 45 oseikore mar yudo tiegruok e tweng'o mag lewni mopogore kendo bang' tiegruok mar dweche 3 to duol mochuni weche mag tiegruok e pacho ka NETA biro chiwo negi certificate ma koro ginyalo tiyogo. 3 months cohort mokwongo biro donjo to after 3 months gi graduate. So every 3 months wayo gi graduation e kadang ng'at ka ng'ato dang kale. To NETA bende nyaka wadhi opatna gi NETA mondo NETA obi otimno certification. Tende ni center wa kae kata jomo wa Kisumu matimo tailoring biro puonjore kae magi bed certified. Koro ok wadhi beda ni wan wapuonjore, wadhi bedo
a place ma nita bende time certification gi. I want to give 45 women tiende ni namba mamalo kabisa. No project 20 but wayudo ka namba no dhi malo mowingo kaka no paro. Omiyo koro nyaka wambe wapar kaka onyalo medo classes. Kama kukuo mine ma osenyiso dwaro mayudo tiegruok mar tweng'o ywak dok chine weche mag ohala ma gisebedo ka gitimo ka giwacho ni yudo tiegruok e tweng'o mag lewni mopogore dhi medo bero ngimagi. Thoth mine dhi nam omo omena to omena gi sani omena koro this ok yudre koro giomo omena to gibiro gi moyo koro tinde omena be tin koro gima ji timo malong'o sani onge. Ka ng'ama ong'e tich maber obiro kawo otero Kisumu, Nairobi, Nakuru to gigo biro loko ngimawa nikech ka atiegora mang'eyo tich maber biro konya gi nyithindo. To wan kaka karwa kia buya ka kata soba waka pok nyocha waneno gie. Omiyo wagone erokamano maduong' kuom timonwa gima ber machalo kama. Ne jatelo moro amora mantie gi mare moro matin manyalo losonwa. Embo kela mana kaka Lilian be otimore nade okelonwa. Tago erokamano maduong' nikech an kaka uneno an kani an aongo wala manyagoyo to sani koro adwa chako timo ang'owa tweng'o tang'eyo ni ka tweng'o kendo adwa dhi gi pacha te kaka uneno tini. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi tich ariyo kama bende wanyisi ni to gweng' Sigande chalo nade. Odhiambo ma kawuono Millicent Adhiambo luorore kendo chope gweng' miluongo ni Molem mayudore kaunti ma Kisumu. Wadani mondo omiwane ni to sigana mar gweng' ma Molem ni nochakore nade gin ang'o gini ma ji wacho wiye jopiny modak kanyo sani koni nyingni nochakore e sigana machalo nade. Joma ne nitie kata jok ma nogone gi mbaka gi joma ne nitie kinde mane chako gweng' ne Molem to wachi ang'o ma ing'e gwenge wa kawuono gi Millicent Adhiambo. Nyakoromoge ajuang' mana kaka nasingo ni machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge oke kaunti ma Siaya ofuyo nyake kaunti ma Kisumu e gweng' kata chiro mong'ere ni Molem mayudore e sub kaunti ma Kisumu East. Ka iselimo kata isekalo kama iluongo ni Molem Nyakoromogi, ang'o mabire pachi miparo ni nyalo miyo chak kamoro ni Molem? Ka wachako achiel kachiel wabago tuak ayanga kod jodak makae ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade ewi gima dine mi chak gwengini kata chichgini ni Molem. Molem no obiro because of company miluongo ni construction company miluongo ni Molem company mane gero ndara mar Kisumu Nairobi Road around 1962-64. Kane gitiyo ka to kai was like their base. Ne giscoop lo to gitero ne sample tiriwe te bugo go ndara mar Nairobi Kisumu Road. Koro from there is no dong ka koro en kama ne ji assemble together. Koro bang'e no ne olokore dago mitume pi. Koro family man area kata ne wadhi to luoko lewni kanyo to tumo pi kanyo dhok be modho kanyo. Koro kama ne ji assemble no kanye mano ala ochakore matin. Koro mane mo miluonge ni Molem. Kaendi no chak Molem kane luore gi company mano biro mondo los ndara. Koro seche mane giloso ndara ne ntiere bugo ne gimanyo lo mondo gibugo go ndara. Koro lobno ne gikawe e dam kacha emomiyo kanyo chako biro ni Molem. No chake ni Molem nikech the contractor mane nitie kanyo by that time niluongo ni Molem Contractors to gene mane gitimo tijno. And not me around 1963-1964. Nying ma Molem no wuok nikech higa mar 1963. Ne nitie kambi moro ni Molem mane gero ndara moa Kisumu nyaka Nairobi. Koro kane gigero ndara ni ne gikamp kuonde moko matin ka gigero ndara no. To ne nitie kuonde moko ma kane gigike to ne gipimo lo. Ka giyudo lo mabeyo to giwuoyo gi jogweng' weg lopno to miyogi to gibuogo ndara. Koro kane gibiro ka ne gikamp ka kanyo momiyo iluongo ka ni Molem. Momiyo iluonge ni Molem kambi mane loso ndara ni koa Nairobi to Kisumu. Koro kambi no niluongo ni Molem Construction. Koro mane nying Molem momiyo nyinge mar Molem omiyo nyaka sani nikech Molem Construction. Nyakoromogi bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo ni ne omiyo ochak kae ni Molem. Wekoro wawinja nena adieri kod kuku mar wach kuma nitie ewi gima nyalo miyo
chak kae ni Molem to ne ochakore nade. Nying ma Molem nobiro ka nochak loso ndara. Ndara ni mokwongo ne en ga Maram nyaka Nairobi. Ne onge lam. Koro kogik higa 62 to government tie magwa koloni nochako mondo koro goe lam from Nairobi nyaka Kisumu. Koro sama ne gichako tich ka gitiyo emane koro gichako ne gikunyo lo mane bugo ndara. Koro ne gikunyo lobego to giole ndara. Ne gichako kunyo moro cho Kopti kocha. Ae gichako gibiro kama ginene Black Pearl nitieno. Kanyo be nokuny. To kuoyo mane aora noduogo mo manoumo kanyo makoro ji ogede. Moro be ni buoyo. Koro kane gibiro to gikunyo ma. Kane ibugo go ndara. Sama ne gikunye ka gibugo go ndara. To joma ne gero ndara niluongo ni Molem Construction. Koro ne gibiro gigo kambi kamoro kacha. Koro sama ne ji matedo chapat, matedo mandas, otende noyawo kanyo. Koro ng'ato wacho ni adhi Molem. Adhi chiemo, adhi Molem. Adhi chiemo kacha. Koro ne gibira bira kamano. Kaeto koro adhi Molem. Koro nyingno nong'iyo. Koro kata ka gia to koro that name no remain ni en Molem. Koro from dagoni ne ji tuome pi mag luoko, dhok be ne modhe. Koro that name remain, adhi modho, atero dhok Molem, adhi kulo Molem, kata adhi luoko Molem, adhi e duka Molem. Koro mane ma nyingno nodong' godo ka. Toke ka kata ka koro joma ne tiyo ka nosedhi, to that name remained. Molem humbe landore kod weche kata timbe mage. Molem waka gima miyo Molem odhi ahinya. Molem was a social place mane pap mogere stage no ne en kama ne ji goye mpira. Mane en mpira ma serious mogolo jotugo magocho goche Gor Mahia. Wang'ere kaka jomohero ji nikech king'iyo gweng'wa ka ji wuok from different places. Ibiro wan gi jo Ugenya ka, wan gi jo Asembo ka, miyo wadak gi ji gi kwe. Miyo gweng'wa ka waonge gi ng'ato gi wach. Gima umbwa landore go ka ahinya, number 1 en dago wan go ka. Dago miluongo ni Molem. Mane gikunye lo to ne giweyo kendo pi pontie nyaka sani. Koro jogweng' ka duto ne omo pi kanyo. Sani Molem ka moloyo stage manyo kel kani. Koro oyawo nyinge kamoro amora ji ong'eye. Nikech ka ng'ato kadho tinde be kata ka dhi kamoro tawacho ni kama stage nitie cha kanye Molem. Joma ni ka ne gini jopith dhok, chak ne nitie ka, jaduong' mo ne nitie malo kacha niluongo ni Amolo. No entie ko no mochak deri to kelo uso kanyo. Koro mano bende nomiyo nong'eye godo. To bende Molem osenyuolo ne jogweng' makae dongruok ma ginyalo kwano e ngimagi nyaka ne ochakre. Gima waseneno en mokwongo barabara manoringo karwa ka miluongo ni Nairobi Road okelo movement obedo nwa machiegni nikech koro waneno mtoka butwa, mtokni maboyo ne kalo ka. Koro area ka wan gi gik machalo school mane wan go machiegni, wan gi Rai Primary School by then. Kato wan kane wawuok kanyo to ji dhi Nyalunya Primary School. Koro skunde aina go ne ntiere machiegni, mage skunde mane wan godo. Then hospital obudho ahinya ka ne by then wadhi mana Lumumba. Mane hospital mane wan go mar sirikal. Mane wawuok kata wadhiye. Moro wan gi Akado Polytechnic bende ne kitie kaendi mane puonjo ji direno kane ji somo kanyo to mpira bende goyo ne kelo ji mine wag bende puonjo tedo kanyo ne kelo maber. Then wan Anglican Church man bathe kanyo. Anglican Church ne ji lemo to nolos thieth mane wa kati dhi thiedhwa mane kelo ji jothieth amoni town kamoro ni Lumumba by that time to ne gibiro thiedhowa kanyo. Molem sani nigi dukni ma permanent kendo mabeyo. Now true, Molem sani ogero na stage kendo idhi yawe tarik 8 mar dwe mwachakoni. Mago e dongruok mwaneno ka. Nitie wan gi nursery school ma Molem kanyo miluongo ni Isayo Oi Nursery School. Hospital wan ga 2, achiel ni e Molem kanyo, machielo bende kidhi yo iye kocha. Molem niluongo ni Eurocity Hospital. Mag county wango kendo wakwa jo county ni kaber to gibi gero achiel moro ka.
Chon ahinya to yore ne ok nitie maber. To sama wantie ni to yo nitie maber ma kata yorni tinde wanyalo luwe be wadwa nogonwa golam kanyalore. Nyangile waliel ga ahinya bende kata we nyangile ne waliel nyaka gi chung. Koro ka wadhi kamano ema kae to koro stimo chak ywayo. Kata obedo ni jodak makae kwano dongruoge achiel ariyo adek ma molemo osenyuolo e ngimagi, rem kod kwayo mage ma pod gin go magigombo ni ka okel e alworani to molem biro medo dongore mametni chal kod gwenge mamoko. Gima nawagombo ni mondo wabed godo en wach insecurity. Insecurity wadwa ni mondo ogernwa police post ka, nikech ka sani wan gi proposed bus park, iluongo ni satellite bus park mabiro ka. To koro bus park ka biro ka mabedo onego bed launch tarik 8. Wakwayo county government ni giketnwa street lights madhi Molem dhi Ragumo e yo ma wantiere go kan. Yono be wakwano gonwa lam mondo okel easy movement. Kendo wan gi wach wakwano ogernwa yo madhi matok by stage no. Ogetnwa lam kadhi nyaka Kado. Then ogetnwa street lights madhi kanyo. Street light no rem Nyamasaria. Gima wareme molembwa ka en ndara, ndeche wagi ok beyo kendo miyo jowa tich matek ka koth chwe. Hospital wange go kama chiegni, koro chuno ji ne ji dhi e town. Koro private hospitals oyudo ka bei tek. Reso kanitie ka en nursery school and ing'eyo the challenges mabiro with the stage. Dwakwa the governor mondo kaber to warelocate Odeso to watere kamoro, but waloke watim public participation kaka Uganda mar Molem mondo Odeso olok dispensary, nikech king'iyo area maka we don't have a dispensary. Okinyal ng'e ni pi nitie kanyo. Dhok ne modhe sani kata dhiang' ok nyal modhe. Saidi sana kendo waywak ne jok ma ogedo machiegni kanyo. Ogero nyaka sewage donje e pigno ma ka koth ochwe ka pi wuok oko to pigno dum saidi. Koro rawa kwayo sirkal mondo oyie okonywa gi wach siwa line ma donje e pigno. Ndara ni waluongo ni Ragumo Road. Ragumo Road ni oting'o ji mang'eny ma kochopo dhiambo gimoro sa 11, 12 nyaka sa 1, 2, 3 kanyo en gi ji mowatni. Awakwayo sirkal mondo olosnwa go. Nyakwaramogi Ajwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani kalimbi oteri e gweng' ma Molem to ing'eyo gimomiyo Molem ne obedo Molem. Omiyo medikete mane wang' joyi mare Ramogi kikidhi mabor nikech ka ema singo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyakwaramogi wadani wakaw yweyo marwa mar ariyo bang' yudo ng'e gwengewa gi Millicent Adhiambo ka odhiambo ma kawuono en gweng' ma Molem mayudore e kaunti ma Kisumu. Geno ni koro ing'eyo ka sigana mar Molem nochakore kaka kambi mane loso ndara manong'ere ka Molem Construction Company ni manokelo nying mar Molem. Erokamano Eric Awoche, Ramogi TV ler ahinya kayole. In bende in kodwa kendi mor. Neno ka indika Emma CK mawuok Migori wacho ni thank you Ramogi. Jojo Kaka erokamano. Muluor George Bati amor kodi kendo pongezi ne jatend weche mag teko Opiyo Wandayi kuom chung' matek ahinya mar konyo jopiny ahinya to eneno ni Kenya ok obedo gi pek wi weche mag nengo mauta mamedo rochore e chirni mag pinje maoko. Ramogi ler mar atari Michael Ounde kanitiere Rongo Town e mor gi weche manyien. Jamtaura Wasi bendo kodong' chien entiere kayo makare. Jaduong' James Ngoya kanitiere gwenge mag Nyadenda Lambwe Valley bende koni onena yo makare kendo mor ahinya gin kod mikache. Kanyo endo Susan James kagineno achiel kachiel gwenge mag Nyadenda Lambwe Valley Homa Bay County. Erokamano nyakuom kete Ramogi TV jaduong' James Ngoya. Kaso benanando aduda akula jakinyozi bati wach jalwenyno makodhoga mane gima kwela aduda wacho ka
kasto Irina Koth ramogilera ahinya e dala mar Gombe. En bendo neno wayo makare. Opija jachuma mar Nyamasari ya Kisumu aworo piny kaka jo kanisa maler olokore owada kik gikethnwa nying kanisa. Mane gima en bendo wacho kanyo. Watching live from Dirubi Orphanage Nyakach mano Alwala Junior. Ema nitiere ka yina mondo ka wiyo gi kanyo nyakora mo dakika en 59 bang' saa 3 mar otieno. Kaduogo to weche mamoko mapod dong e Oyimore ma kawuono. Kik dhi mabor. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yudwe mar tomit na kaka skiza ton mari this star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Machini ya kora mogi wadonje weche mag tuke. Tim mar Harambee Starlets kachiel gi mano mar Junior Starlets norwaki e par jot mar jatend piny Bure Nairobi okinyi makawuono. Limbe manobiro tok timbego timo maber e tuke maggi. Jatend piny William Ruto osingo mar wuotho gi nyidendi mag Junior Starlets tok timno ng'ado tiko mar yuoro e tuke mag piny mangima mibiro bagi higani e piny mar Morocco. Junior Starlets ong'ado tiko mar tuke piny mangima tok loyo tim mar Afrika ma milambo gode 5-1 e tielo ariyo. Kamachielo Starlets biro yuoro e tuke mag pinje Afrika machakore tarik 25 mar dweni ka geno margi en timo maber e tukego mabiro kelo kanyakla timbe mawuok e pinje Afrika. Aim to qualify from the group stages. Believe that you can compete with anyone FIFA places before you. I know you will. Na mumesema ya kwamba mkicheza kama nyinyi na mimi nitafanya nini? Nitacheza kama mimi. Millions and millions of you will be touched directly by this. It is a unique moment in our history that we are seeing this kind of development in creative economy sector and in the sports sector. And I give you assurances, Your Excellency, that today we will do everything in our power to ensure that the software is right, that we commercialize the sport and bring resources to the pockets of our footballers across this nation. Nashukuru the federation kwa kutupia the support kwa camp, tumepata everything, hatujakosa chochote, na tunathank pia the government for the support kuleta ma fans the time we needed them. Na also Mr. President, naweza sema jani jakuwa rahisi, even though kumekuwa na challenges but tumefight, hatujangalia hizo challenges venye zinani.
Kawasore riwruok matayo tuke mag Olympics e pacho ka onyiso coaches mane oyudo tiegruok mondo oti gi riekni mag yudo e gero kendo loso chenro mong'ith mag tuke mag judo pacho ka mangima. Kawuoyo e kinde mane oloro ayanga tiegruok mar Dala Beach ma otimne coaches go, jalup jakom mar NOK Barnaba Korir olero ni tiegruok biro e sama ber mar kelo lokruok makare e tuke mag judo. Tiegruogno ota kod japuonj mawuok e riwruok mar International Judo Federation IJF Salim Bugofa ka jogo mano yuoro e tiegruok makamano yudo puonj malong'o ma bende biro konyogi e tayo tuke madongo. The participants who are the heartbeat of this initiative. The knowledge and skills you have acquired here are not just for personal growth, but for the benefit of your clubs, universities, schools, and communities. You now carry the responsibility of shaping the next generation of judokas, instilling discipline, respect, and resilience in every athlete that you mentor. Team mar France gi Spain chiero sigu margi e kinde ma girakore otielo mar nus finals e tuke mag piny mangima otieno ma kawuono. France magin joloch e tukego higa mar 2018 geto mar chopo e final nyadidek kaluwore e kinde ma Spain magin joloch e higa mar 2010 geto bedo tim mar 4 kawo kombe mar Euro gi World Cup. Kata odoko ni timbego nigi jotugo ma humgi lach, wang' biro bedo kuom jotugo ariyo, Kylian Mbappe gi Lamine Yamal. Tugono biro ibago e alap ma kata gwenge ma Dallas kochakore saa 4 otieno masani nyaka romogi en dakika maromo 6 nyaka tugono ne chakre. Omiyo koro sani irito mana ng'iyo ni to weche chalo nade. Aya nyako Ramogi giko mar weche manyien mago imoro otieno makawuono. Erokamano nyako miyiero Ramogi TV chakruok nyaka giko. Asebedo gi jaloko mara ka nyako Ramogi mano nyara Goto Simbo Liz Otieno, director mara Alex Obado kaachiel kod jago picha Lewis, to bende ja duol kacha niluongo ni Chalo kaachiel kod jalony to kod wuoda Alego Kubare bende obedo go kacha nyako Ramogi ka weche gi ochopo ne achiel kachiel. Chung weche kan moka kachiel kod reporter sa tuto mawuok oko modhi ochoko weche gi puoch gi pak negi. Nin bende nikaw thuolo mari ma ibedo koda chakruok nyaka giko puoch gi pak ne oganda ma Suna West mangima, Wasinbete Ward, Ragana Oruba, Wiga kaachiel kod Wasota tu kamoro amora ma untie Nyasaye mondo mi oritu. Waromo kendo kiny chakre saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' kama wabiro donjo e twak mar Iwacha Wacha makiny nyako Ramogi mulo weche mag deko mag chwalo chenro mag counties kaachiel kod bende bang'e wabiro ng'iyo pith mar yien. Okang'e ni in sama ipidho yien nang'o. Iyudo ka ng'ato ng'isi ni bwana napidho ma in bende be ipidh machal gi mara. Gikopore kor gweng' koso ing'eyo gimomiyo ipidho kit yien moro. Kit yiende gin mage minyalo riw kod puothe to mage minyalo pidho e bunge. Kamoro amora ma intie kik kiny bai. Nyinga en George Bati. Bedi cool. Tsunami oriti masani.